Koromogi koro wadonje chenro mar ng'e gwengewa kawuok e mago mag chudo mag NHIF kaachiel koda mag SHA. Chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono menyo sigand gweng' miluongo ni Atemo mayudore e kaunti ma Homa Bay. Wawinjane gima Millicent Adhiambo ne ochoko kuom jopiny makono ka gimiyowa sigana hie gi nonro hie mar gweng'no. Wawinjane ma ng'e gwengewa kawuono. Nyakwaramogi Ajuang' mana kaka nasingoni machiegni kendo e telo machielo. E chenoni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge podogo tach e kaunti ma Homa Bay. Owuok ringa ofuyo nyaka ewi got malo ma odhi piyo e gweng' ma ong'ere ni Atemo mayudore ka bondo Kasipul. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Atemo, ang'o mabiro e pachi miparo ni dinemi chak gweng' ni Atemo? Ka wachako Nyakwaramogi Ajuang', wawinjane na paro mawiye mag jodak makae ni ginto giparo ni ang'o momiyo ne ochak gweng'gi ni Atemo. Atemo nochak kae nikech ne en kama ne ji ne tuge, ji ne yie gamen kapok gidhi girado gi jomoko oko. Koro iluongo ni kar temo ema nomiyo chak Atemo. Natemo penjo to nikech ne kendwa gi joma pod tindo moko ng'e history mar Atemo maber. Koro wan wayude mana ka en Atemo, ka iluonge mana Atemo ni wasunge moko nobiro ni ema nochake Atemo kamano. Kaka asewinje gi kaka jaduong' ma ben babana goyo mbaka wiye ndalo mane lweny yudo ka nitiere kind joluo gi jo Kisii malo kae. Iyudo ka jo Atemo gi gin ne gi ji amini ma gikonyo ji ne biro to joluo ne biro to pondo kae, to joma chuo ne gin joma konyo gi, yani gi geng'o koro ne gin ready temo gimoro amora. Koro emomiyo nochake ni Atemo. Ka wang'iyo jowa machon, area wani ne gitemo timo gik mang'eny kaka pur, gik machalo kamano. Koro ne gitemo timo gik mopogore opogore, ema nomiyo chake Atemo. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo madinemi chak kae ni Atemo, wawinjanena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye ewi nono mar nying gweng'ni ma Atemo to ne ochakore nade. Atemo kae pauni eni ne kapod ka ji dhi muodo bando to ne nitie gimoro miluongo ni temruok iwuoyi. Koro mae pawo chara kama ne ji yie ka ji temore mondo gikama koro ji biro dhi amen, to nyaka kuong temruok ka uikuru n'oganda moro mane bathe komachielo kocha libamba. Koro un be utemoru ka, koro chiemo biro iko odiechieng' ma koro ji dhie mag jok ma Atemo kama ne gitemre no be dhi gi jok ma kata Siany Koguk. Emomiyo ka iluongo ni Atemo kama ne watemore, nikech en ema ne opie kae, ni neno ka kuonde gi gode to kae ema ne opie. Gweng' ma Atemo umelandore kod weche kata timbe mage. Tim mong'ewa go sani koro wan joma bede riek, chon ne paro ne wan joma nofuo nikech ji ne ok osomo. Koro sani Atemo en kama isome, wapuro kaka bando, wapuro njugu, wapuro kal, mariwa gini nitie, gimoro amora inyalo yudo Atemo kama ichamo. Avocado be kata ka wachung' ka avocado nitie, maembe nitie. Wapuro kabisa Atemo, ka wapuro bando, wapuro rabuon, wapuro ganda, wan gi chiemo mang'eny karwa ka ok wanyal koso chiemo. Kako landre ahinya, gi gimomiyo landre en yor mar puro rabuon. Rabuon ipuro kae mang'eny ahinya. Atemo so far osegolo dhano mang'eny oko in terms of education, football, things like that. Atemo kae ma puro hybrid, jomoko puro kaka tinde gibiro dike, nitie kiang'o, nitie ginene 614 gini nitie mago koth bende mwapuro. To kendo wanyalo puro njugu, to kendo kae wapidho kahawa. Kahawa be wan go ka. Rabuon to koro kae chunyi. Kidwaro kama chunyi rabuon te kae. Akia ni okuneno kada nitie kata sani kidhi kata kidhi puotha tinwang'o ka rabuonda be ochiek. To bende nitie dongruoge ma jogweng' ma Atemo nyalo kwano ni Atemo osenyuolo ngimagi nyaka ne ochakre. Atemo wan gi gik mang'eny. Mokwongo wan gi Mission Station
mane jo Finland obiro ka gikelo wach Nyasaye, yalo wach Nyasaye, kendo wan kod osiptal gi kanisa, kendo atemo wan go primary school ka mabende timo maber, wan gi secondary school mabende nyithindo kale maber. Okay, atemo kae mokwongo wan gi water supply mogernwa karwa ka malo go pi madhi kuonde mopogore opogore. Mano gima duong' ahinya mane iwa ka. Atemo ka wan gi school, atemo primary and secondary mabende nyithindwa time maber kabisa kendo gisomo e lwase maber. Tinde kaluwore gi bende jotelo ma wan godo gi moko be aspirants kaka Toby Arap Sidhe, iyudo ka tinde yore kaka mag school gichiwo bursaries, gitimo renovations, gi make sure ni kaka president no promise the bus kae ne gi follow up ma bus ochopo. In terms of development, wantiere gi osuptal kaendi, wan gi school mabe osegolo yawa mang'eny oko. Ni karwa ka mise nitiere to kendo nokelo nyaka osiptal. Mano sungo malich kendo waneno ni mano dongruok. To ka Broadways be ni kacha water supply. To mano kuma ber nwa nikech wan be mapiwa ni aka ka safrisa ema en mo dhi nyaka town mo Ugis gini. Koro mano kipono atemo kadhi Ugis katinwang' ne kuma pi ma gine makonyo jokanyo go ama kara kae. Dong mano sunga maduong'. Kata obedo ni nitie dongruoge, manyo gweng' kwano achiel ariyo adek, rem kod kwayo mage ma pod gin godo, magi gombo ni ka ukel e gweng'ni ma atemo, to atemo biro medo dongore metni machal kod gwenge mamoko. Atemo waremo kaka machalo kaka ndara maber manyalo biro ka. Aparo ni mano wadwaro chiro maler kendo maduong'. Wadwaro gik mopogore opogore manyalo biro atemo ka. Moloyo kaka water supply ka nitiere olalo monego ne kaber. To losnwa go nikech ka yo nitie maber eka jowa bende timo ohala maber. Wakwayo serikal niya gikel investors oker ka mondo gerwa ka kech kata kineno ma en chiro to chichwa ni mon uso ka godhiambo nyaka gokinyi. Koro kawuono kech sabato thoth ji lemo ngeso, jomoko be lemo Jumapil. Koro wagombo ni mondo jo thindwa manoko ka gisetemo ma ginyalo mondo gerudi mabeyo ka mondo ka obed maber kaka nyalore nikech atemo en kama duong' kawuono. Yore mon godo kae ok gine lai maber. Koro akwayo mondo ka sirkal nyalo donjo wachno to mondo yoro bed maber ma nyalo keto yote movement. Alafu insecurity bende kaluwore ni ka mudho nitiere mano relate gi wach stima. Ka mudho nitiere yudo ka jomoko timo timbe mag maundu. Koro insecurity gi solar lights go nyalo konyo mondo gweng' obed safe. Sani to wakwayo sirikal ni gweng' osebedo marach. Kendo iyudo ka kuo mang'eny timore kor gweng' ka to ok wang'e joma timogi. Koro sirikal otemane matek mondo okonywa e yor security. Obiro nikech koso stima kato gi koso yuto moro ma ng'ato nyalo bedogo. Kendo mano to kendo kore thuon wach. Ok ne kama cha wasungore ni wan gi atemo water supply. To atemo water supply no gimo supply gweng'wa ka onge. Kipo nitie kama supply prima atemo ne to en Ugis. Kipo gi kuonde man be akiago eko. To gweng'wa ka omera pigno ng'ama modhe ka onge. Ne kiani wabiro nwang'o phase 2. Onge piny modag ru ne ose los nyaka gine laini moro ni tangi dhi gure wi got moro ka ni sengre ni koka olo pi kocha to olo pi koni mago chalo ywak punda lakini stima to onge. Koro miyo kipo ni ng'at mo concern gi weche stima no en opio wandaye. Stima kelwa ma kia wang' oruya go ma kawuono. Nyakwara mogi ajuang' mana kamano gi kanye mwachopo godo. E giko matelo ma kawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Sani, ka ilimo gweng' ma atemo e yo Mabei County Kasipul Kabondo, to ing'eyo gimomiyo atemo ne obedo atemo. Omiyo, kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien asingo mar duogo ni kendo kod nonro mar gweng' machielo. Orite masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.
Nyakora